cost of production be dhi idho. To ang'iye gik moko bende mabeyo ma Kenya Kwanza osetimo, nikech Cleopas, a country that is hungry cannot go to work. To Kenya Kwanza gima gisetimo, gi make sure ni bech kata fertilizer giduoko piny. Distribution mar fertilizer sani chopo ne ginene jo jopitho, farmers kuonde duto te. Masani anyalo wacho, kata kidhi dala gorogoro sani beche odok piny kabisa. Koro ja Kenya kata ng'ata ng'ata nyalo afford bech ginene bando. Inyalo dhi e chiro, nyiewo bando ni e bei mogonyore nikech sani Mano biro kaluwore gi chwalo Ah, ah. manyiwa, mbolea e puothe, koso yuto mabup mane ji oyudo? Koso yuto koth madhi ji, nyime? Ji oyudo yuto mabup nikech ji nosechako nyiewo fertilizer ni, nikech ma wach fertilizer ni ok en wach mochakore sani, en wach manochakore chien matin mano osetim distribution mag fertilizer. Koro sani chiemo biro mabup. Wan goganda, njugu, king'iyo kata piny Luo sani, piny Luo chiek, onge shida mar chiemo kaka ne nitiere chon, to nikech bech fertilizer oduok piny. Koro waweuru wuondore ni nitiere gik moko kata ni sirikal ni en sirikal marach ahinya. Gin gi kuonde ma ginyalo improve, lakini wayie ni nitiere kuonde ma gisetemo. To ka koro nitie chiemo, ng'ato nyalo dhi tich ka koro yieng'. To gima ber kendo manotimore e wach komiti ni ka koro jogi obiro kanyakla en ni nitie kwe, nikech kwe en gima duong'. Kaka koro ne wadhi, ji ne dhi e ndara gi korwako sufuria, ji ok dhi tich, onge ng'ama uso, onge ng'ama yuto, nikech king'iyo kata jok matiyo industrial area kae gin jok michulo odiochieng' kodiochieng', ma ka ok oyudo pesa ne mar 200 cha to gidhi nindo kech. To ndalogo olor ndara, olor ofis, olor industries te, manyiso ni ng'at ma jayuto ma piny cha ok nyal dhi e tich mayud chiemo monyalo chamo chieng'no. Koro gima anyalo wacho ni jotelo ariyo gi otimo gima ber ma gibet piny ma jogi oseloso komiti ma gisewinjre ni magi e gima wadhi timo. Koro nitie kwe. Bang' kwe, ang'o matimre? Osiepa ma daktari owacho ni nitiere kuonde moko mane onego bed ni giwuoye kaka koro weche education.